jatelo. Tiwacho ni e kinde ma ineno ka jotelo moluwore gi ema bende golo weche moko kata giposo weche moko ma ok ni kare, nyalo miyo ni chwanyo jotelo mamoko maduogo wacho ni ooyo, jogi ok onego bed ni walosogo. Mano kwa dhi kata e mbui, waneno kata gigo ma giketo, ajara, ayany, moko bende wacho ni moko nyalo bedo ni buogo oganda mamoko e kinde ma gintiere sani. Wanyalo rango kata mago bende mano kokalo e mbui mare mano jatend migao mochung' ne wechego mago mag ohala pacho kae Moses Kuria. Gik mosebedo kowacho kacha e mbui. Iwuo ni magi nyalo bedo weche moko manyalo bedo ni chwanyo jotelo mamoko mawacho ni ooyo, jogi onge chuny monego bed ni wadhi kacha mondo wabed go piny mondo wago mbaka. Adier nitiere weche ma ji bayo. To an kama bede ni, ang'ega ni ng'ama diro ayany, mano ng'ama bura oseloyo. When you lose the argument, insults become the option. Ka bura oseloyi, ayany ema koro ibayo. Be ka in gasere to asere ema koro ibayo. Kata mana ng'anyo ni, sama koro ineno kipango kidi e yo, bura oselo jogo. To ka gin e ng'anyo mar adier mar kwe, to onge tiende pango kidi. Wednesday mokalo, naneno ka kodhe ooro pichni mowacho ni Kendu Bay oselor yo gi kite saa 2 otieno to ng'anyo kiny en kiny. Iparo ni dibed gima ber e piny moro amora e Kenya, in the world ni mondo ji ong'any gotieno? To ng'anyo gotieno milore kidi gi ochuthni ema rach. Gigi da watimo gi e yor kwe, be ng'ato chika chika ite winji. To ok inyal loro yo gi kidi ti expect ni police obi kowe bondi ofis. Iparo ni mano gima nyalo timore? Ng'ama oloro yo gi kidi mawang'o tires, didhi irom kode kiwe bondi ofis. To un un ji 21 polise, to gin gin ji 210. Outnumbered 10 to 1. Tichak idhi kia bonde we ofis. Dongo chieli gi kite mutho. Nya neno kaka Kisii ni lawe polis gi kite machwer ka koth. To gin gi bunde giting'o. Sama koro udhi tung'e ni bunde to gionge go. Donge umako gi tunego kachiel achiel kachiel achiel nikech usenyiso ji ni un jong'anyo ma ok odhi gi kwe. To udhi gi lweny. Koro miyo wabed kwadimbore ni wadhi kwadhi ng'anyo gi kwe, onge loro yo, onge wuotho gi kidi, onge wuotho gi silaha moro amora, en wer. Kata koko minene go sama ji ng'anyo cha, macha is not peaceful. Peaceful gike wer. Koko moro amora ma koro kalo wer mano koro ok peaceful. Nikech ing'eyo koko ni emitugo go juok lweny. Koko emiyo go ji mirima. Omiyo ka ng'ato nitie madwa ng'anyo gi kwe to ng'anyo gi kwe. To bende an kama bede ni gimomiyo ji ng'anyo